aparne jo Kenya ni article 53 subsection B mar katiba wacho ni kama interest ma nyathi nitie onego bed ni override all other interests. Koro mane mero kata seche moko kata kwa gombo to jo TSC dhi adhiya kata ministry dhi adhiya e court to giyudo order nikech waketho warocho ratiro mar nyithindo at 53. To case mar health mar nyithindo manyalo miyo gi somo to bende nyithindo e future wa wakaw gini yo ma serious. Stakeholders in education to kendo parliament or move with aggressiveness mondo gi legislate mondo wabed gi proper care mwamiyo nyithindo man in this country. Otherwise from parents takwayo gi ni mondo gi disclose the nature of sickness ma nyathi mondo kata condition mar health mar nyithindo gi nitiere kik gipande yo moro amora mondo wamire tich mayot nikech wan jopuonj to watiyo mana gi resources momiwa. Ka diponi nyithindo osebiro ka gituo to ko chik wacho ni koro wamigi mana rusa mondo gidhi osiptal to wamiyo yudo ka skunde moko onge gi gari manyatero nyathi. Koro yudo ka skul bende biro deko kapok ko approve kata transport minyalo tero. Koro nyathi miyo rusa mondo dhi dala. Aparo ni mondo wabedi mondo wang'adu kaka wanyalo ng'eyo weche mag health mar nyithindo. To ka waweyo thenge weche mag health mag nyithindo mana matin tu mwalimu Akello Misori katego kodi bende ang'eni un kaka jopuonja kata jogo mantiere riwruok mar jopuonj bende yandu chwalo ywak maru ahinya kotudore koda kitute thieth ma jopuonje nyalo dhi ahinya ka gituo ahinya to tok masira mano